ndiko ote mari ne oganda luo ang'e ne osewach mathoth ahinya minyamedo kar ka kinde ma wan godo ema koro bende rumo. Kamano ada respond to ubedo mara mogik kisada donje kot en dakika 2 to rom saa 3 mana weche adek mokwongo en ni whether make a very grave assumptions whether ng'eni paro ni ka ng'ato owuok Nairobi to dhi Migori obede Zoom ni to koro kanye mogurore to gi promoting culture whether promote culture mag handouts iwinjo kowacho ni nyaka iluw bang' jasiasa mae gik matemo kwero yudhe ni mentality whether ginego waaye uro ni nyaka winjo ka example mar ojenda ni wafuat nijo ka nyathi moro ni to ka bilongo nyinge miwacho ni noluwa jasiasa moro makata sani kata ot onge goro dala magi gik ma weda dwa duoke chi to wakwero ni okoningi lu bang' jasiasa wadwaro empowerment wa empower youthwa billions mowacho ng'ato nyabedo gi billions en a few select culture mar mu promote magarambe mar tokens mago culture maka ng'ato sekwalo koka dhini gi to golo kara milion 100 mago gimoko dwaro dongruok ok nyal tim through arambe dongruok through allocation mag resources mar adek onge ng'at monyiso ng'ato ok nyiso ng'ato kane ng'ato odong'e position to choje serikal ok nyal dong'e gima onge idong'e position en moonge koro ano ka nyiso ng'ato odong'e position ji tenye serikal onge ng'amini opposition jok miwacho ni ne serikal go na few individuals ma benefit through the path mar adek en ni wach mar broad-based government onge gima raia yudo kata chiel obed piny luo obed piny masawa obed piny namchu kata obed piny kuria kata obed kanye ni neno kana biro studio higa mokalo mana wacho ni seche makoro Ruto tuno wuodwa ni mondo dhi UC Addis Ababa tunapenjo penjo moro who is the greatest beneficiary tunadwoko ni beneficiary en Ruto ken Raila Ruto ema nitiere ballot teni gole ka mondo tere kocha mondo koro Ruto nyalo tawalo nyalo mana timo gik modwaro e Kenya ineno wich kuot ma wan go noyudo wich kuot ka Raila nodong kita gido gimiluongo ni broad-based government mana mar 2027 onge maslahi mar japiny manitiere e broad-based government ka anyalo nuo ni forever you don't need mondo bajo bere kosha mondo wecho dhi maber e lula you don't need kata mana ni mondo wanda yo bede energy ni mondo weche moser mar serikal odhi mbele watugo siasa moleo iluongo ni dirty politics ne maslahi jopiny to jopiny ema inyore watiego a few individuals mondo bed billionaires to jopiny ema inyore Oscar nomi ranyisi moro kendo ranyisi marach pokoni wacho kata mane e wang' jowi maduong' machalo kama ni Asembo West ni CC moro ae to speaker ae ni to kanyi nyalo mi milion 20 ni to kuma jogo kae mi milion 4 mano mokwongo ni okoni ubeni temore nikech en very unfair en mibadhi wadwaro ni seche ma koro resources ichiwo ok de wang' ni akanye ka en milion 5 en piche wuote mago gik ma otemonwa glorify corruption to gik moko ni bed ni timore okoningo bed ni ng'e Jakarta en wayu mile machwe mano mibadhi moko nya glorify watu ng'e policy position mara mgitivi okonyal perpetuate discrimination majo moko dwa kelo ramuki kae wabed ni wang'eyo ni nitiere katiba watimo the right thing pile Uganda imitiyo godo kes Uganda onge right yanda kata kibiro Clovers ibo penjo jopiny ok gin jobufu jopiny ong'eyo jopiny nyalo kwano ni kata mandet mar bunge sani kata kadang bunge biye kao wach ni dalo so ndara to jama gi gwech kanyo ito iti yaka jopiny ong'eyo to nikech gitemo bago jopiny gitemo wuondo jopiny wadon juro government the same thing mowacho ni
ni wasebedo ka inego oganda luo ni to koro wawe mano ni koro border government is the same achaya to gi wich kuot mwayudo makoro ibedo level ni in sirkal to mokwongo ni sirkal en mar ji duto kamano in mar ki benefit individual as an individual koro wabed ko ng'eyo mogik ni sirkal en mar ji duto onge opposition en mana sirkal achiel wachoko osuru wate wademand rights wa nitiere instances ma chike mopogore opogore osebedo declared unconstitutional nang'o nok gibedo unconstitutional ni jo-Migori nodagi kata jo-Kisumu nodagi ne gibedo declared one of the whole country ni jopiny duto nodadhogi through public participation to no select ni en mar for a few individuals wawacho ni the right thing mondo wane kaka dongruok nyalo dhi nyime e thur ka. Erokamano ne wakili Charles Midenga ng'ami thuolo mondo midonje chenro magi mag